Napenda mashore kitunga madera niko mavela makoro ni nini Mr. Boy niko mawera niko makazi na tia bidii my haters wako majealous ya rozao hazileti bidii napenda mashore solo bwana kurutu bwana ni gweno nyalo mako ich bwana mkendo gweno mako ich mochup chung monyuol to boke fweny onya kata kama ni ten gi kata clinic clinic gweno ko dhi aya ye mako yuma mangado onje sana e bakora penya ni paro ni koro gweno ni koro tingo ich dwe chochiko ma en bo pek ma gweno tingo buk dhi clinic gweno kadhi ka gweno tingo suko ba ano maro de koro kacham gweno ano kacham gimo sun bwana nimebebwa bwana bebwa anta luo hata bwana kusukuru watem nango kono nyulo wache ni nyulo to kikimi watem nango dongi ne mane wache nyathino jaber bana koso wapoge iti riek emo nyulo erika atake dogire pasai bini manchidwa nyako no atake tiyo madam nango Ainya yawa solomano in man yawa wachane yawa ila anti maber to chal nade an kare jaber yawa erokamano pare na anna kera ni ka alugi tinya lugo kod nikech ang'o yawa jaber mai ahinya erokamano solo to kore wach idhi kang ne wan gi kurutu ne un gi kurutu nwaluongi noluonga kurutu nitie aluonge luonge kurutu enango dem cha bongo ba dem cha ikoni gima na o chwacha ngo owacho na wacho ni bathi idiabo uluonga dot wachane die bathi kurutu owacho nango lakini mi report kuru undi nine no owacho nango lakini onyulo dhi my dem cha owacho nango onyulo ta ng'eyo weri go nyulo nyathino wacho nango ya wasolo ya Kaloso ra bwana sawa mafaindi dwana antonge gimochodi koro ne bwana maye muda hero Mombasa ka wadwa ikete mai kurutu mane wacho ni luonga wasebiro alo kaluongi ngani mane luongi tu wacho nango ya makuru luora ni ani mana ode rewe mano luongi koro wachane ini luongi ni nga ani luonga ni Biuta Beauty luongi nono makata gimi mionge yawa beautiful nyinga kono ne wapenjo ni inyalo yudi nango mondo los kodi wach moro yuda nango donginya mana yuda mana kae ndire kaka dwana yudi maler mondo los kodi wach moro kanyo wach mane wach nago mana weche era gi ka weche era tanaero mana mar Nyasaye mano to am sorry adier nyal mayo era mana Nyasaye oyiero go jo-Israel mano ero go jo-Israel owuotho kodgi e thim higni 40 mane kaka idwa wuotho koda ama yie kamano ta yie mana yie solo we ane monde iweri koda apenjo ni opogore gi ka nyalo neni kanyo kendo minyalo yudie ani nyalo yuda e church ema most clear bedega church mokato hotel moro kama ma ji nyaywe hotel mana church to bowari kaka ng'ini yawa waro naga wiya gi koni kendo koni kaso chunye kata we kamae ambe matimna kamae wadhiga ji ariyo wadhiga gi wach mano iwacho mane awuoye savings
Savings kwani en ohala? Watimo wand Nyasaye. Kare koro mano kare. To en kanisa ila mane. Chan tik church moro na donje ka. To chik ng'eny ma chani mano wacho kanisa machal nade. Mayie nyakia kuna. Yawa Kenya kathurwa. Osiepa kidwa namba na tokona mondo mi we luoro mabor. To an misiemo wiya kenda. Ok siem nyaka wi ng'ama ne wan. Awacho un ji ariyo go iko. Koro ng'ama dwaro e kinduka. Akurutu. Ha? Anta onge. Ito chaka ka nitie. In meni dwara nyako no. Okay, ng'ani mane dwari lakini koro an ema dwari. Aparo ni nyalo miya time matin mondo walos 1 2 3 moro. Ng'eni dak loso ji ariyo, ok diloso ng'ato achiel bok di nyak. To kopogore kata gi dak no, an asedak kuonde mang'eny, asedak Nairobi, asedak Mombasa, ma be atiyo gi jo Illuminati ma kanyo ba aketho tich. Chaka wuok abiro dala ka be chaka yudo tich moro aketho. An asedak kuonde mang'eny. Omiyo anyisi ni an anyalo dak kodi maber. To kamano be kaka tindi sero yawa adier. Yani ng'ama dichuo nyalo waka mibede kaeti dhi yudo nyathi ma jaber ilani tichako go mbekni mochomo kia kure dhi kure yawa ni bukori ni kuonde mosendike dichika moseriembie. Chuo bedo joma beyo ya to ka odhi kamano to ok wadhi kendo.